Oyangore ni nyawo osebedo ne jogo makawo hola mag dongruok e agulu mar Uwezo Fund madeko kapok oduoko holago, kendo mano miyo pesa bedo maonge ne ji mamoko mamanyo holano. Jaod bura ma Suna West Peter Masara wacho ni ripot ma owuok kuom sirikal lero ni kuom silings milion 17 ma osechiw e higa achiel mokalo, milion 1.5 kende ema oseduoki. Masara ojiwo jopiny mondo ojiwre mar duoko holago kendo ka okwayo sirikal ni odew mondo opokne aguluno. An ajachama mar ong'e ni an oke alega ng'owa karuoth mang'wecho kanye e polo 100,000 it means mulichukua loan mukali mngoja usiri mamie ucha kauru pesa. Kwa katika kikundi chetu tuko na biashara tofauti. Tunafuga kuku wa wakati ambao mahindi imekuwa tayari shambani tunanunua na kuuza. Hayo ndio biashara ambayo tunaendelea nayo na hiyo biashara tunafanya kupitia pesa ambayo tulipata kutoka kwa Uwezo Fund, na pia kuna wakati tulipata pesa kutoka kwa Women Enterprise Fund. Sasa tumefaidika sana na tunashukuru. Ninafundisha nayo watoto. Watoto wengine wameshamaliza shule na wajapata kazi. Mimi bado ninaendelea na hii. Nimeshanunua plot niko nayo, lakini saa hii nataka nipate pesa niende kujenga hiyo plot. I'm one of a believer that Uwezo Fund can change lives, because two groups have received almost 200,000 each, because they were given 100,000 sometimes back. They have managed to pay it back, and now they have doubled what they received in the first phase. I want to encourage all group members to be active and apply and participate, both in Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund. If that happens, everything is going to be well, because the economy is not doing well.